Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo malnutrition kata nok mar chiemo kata madini moromo kuom nyithindo mantiere e bwo higni 5. Iwinjo ni kwani ni malo mokalo ahinya diere mag korona, nyithindo nonyuolo nyithindo, nyithindo gi owe nyithindogi kato gidok e skul. Iyudo ni joma mine bende bolo nyithindo kendo weyo nyithindo ne wuon nyithindogi. Wuon nyithindogi onge kod thuno ma ang' ne mi nyithindogi mondo mi odhodhi. Tiende ni nyathi monego bed ni dhoth nyaka dweche 6, ok obi dhoth nyaka dweche 6. Kopogore kod mano kor lwasi olokore, lowo oseti, yore mag pur bende okethore. Tiende ni chiemo kata odoko ni entiere, to moro ok obi chiemo makare. Adwa ni mondo mi ipimnwa mana matin nono ni seche ma nyathi okoso chiemo kata chiemo ok odonjo kuom nyathi maber, ang'o matimore e dend nyathi gi e lak sechego? Nikech awinjo kimulo kamoro kanyo ni nyathi koro chamo ringre. Ang'o timore e dend nyathi gi e lak sechego? Koro gima timre e dend nyathi ma osekoso chiemo, Nyasaye nochweyo dhano, miyudo ka ringre dhano ka gimoro okoso, to dend dhano temo kaka nyalo reso gima timre e ringruok nero. Koro ka nyathi osebedo ka okoso chiemo, gima bro timre mokwongo, ibo nwang'o ka yore mancha nyathi timo mamiyo teko kata chiemo mang'eny wuok e dend nyathi koro bro dok piny. Mano namba, mano mokwongo. Mana kaka wacha nyathi mata mancha ne ringo, nyathi manyocha ne tugo, ibro po ka koro nyathino koro ok tugo. Koro wawacho namba 1 ni bedo gimiluongo reduced activity. Al ae mar namba mar 2, ka nyathini osebedo ka chiemo tin kuome, to gik moko mabro kawo chiemo mang'eny e dend nyathi chako dok chien. Gimoro koro kata kaka dongo mar nyathi. Dongo mar nyathi ka chiemo koro tin, nikech okawo gik moko mang'eny mondo nyathi odong. Dongo mar nyathi be chung' kanyo. Ka dongo mar nyathi osechung' kanyo, activity waduoko piny, kaka nyathi ringo dok malo gi piny no waduoko piny, wach mar dongo nyathi odok piny, inwang'o ka koro inwang'o ka koro ring nyathi, seche ma pok magi ochako timore, ringre nyathi biro temo mondo ochamre en owuon. Ochako manyo gik moko mane okano, mondo koro otigo mondo odhi nyime mondo ngima kik gig. Koro inwang'o kata ka boche moko manitiere mane nokan kamoro, ringruok chako dhi kawo mago mondo miye teko monyalo dhi godo nyime. To ka bor bende osekawo okawo okawo morumo, mokwongo okawore kod chiemo mamedo teko. Del manyo kuma chiemo moro amora manigi teko ni mano, kuma nokanie chiemo mar teko kamoro amora. Korumo tidwaro kuma mo nokanie. Kamoro amora ma mo nokanie be koro mogi kiloko mondo mi del teko mar dhi nyime. Emomiyo jomokoso chiemo ineno ka koro gidhero, nikech bo manie dendgi osekaw mondo mi ringruok teko. Ae mar 3 ka mo osedhiyo, to koro gidwaro bende kama nokanie chiemo moro amora makelo gero del, mamiyo del ger, iluongo ni proteins. Bende koro imanyo mondo kendo ochak olokre mondo mi del teko. Ae ka mago osetimre kamano, to koro eka activity bedo chien mar nyathi. Ae gik moko ka dongo mar nyathi kande be koro chung'. Ae koro del kendo bochako wuoyo gi fuondni ne, organs ne, ni koro kaka weche bedo matek kae ni gero, koro wati mos mondo gima wan go matin nieri ema mondo koro wati within gima tin ma wan go gieki mondo koro kik wachung'. Koro ibo nwang'o ni koro kata ka dundo mar nyathi gwecho, to adundo mar nyathi biro gwecho mos. Seche mogwecho mos ni en kata mayom yom nikech teko monyalo nwang'o mondo otigo matek be koro onge godo. Ibo neno kata ka nyiroke mege nyathi ma nyocha golo kata mana lach maber koro ok bi tiyo kamano. Ibo nwang'o ka each and every organ, ibo nwang'o ka fuonni moro amora mar del koro tekone kaka notiyo chande iduogo chien mondo oromie e onge mosebede nero. To kendo gima lich miwuoro ni koro ka chiemo osebedo matin kabisa, to koro kata mana teko ma del temo ni mondo ogore godo kod tuoche, mano koro onge chuth. Koro mae en ringre ma tuo moro amora yora ayora, tuo moro amora yora ayora, tuo moro yora ayora. To kirito neno, nyathino dende bro chwakre ekichak tere e osiptal to wuok ni mobam. Nikech onge teko ma del bro nyiso godo liet mar del mar nyathi. Koro seche ma dend ng'ato osebedo ma chiemo onge ni wabed ka wang'eyo niya ni fuondni tiyo mos. Wabed ka wang'eyo delno koro pong' gi tuo kabisa nikech koro del onge gi teko manyalo gorego gi tuo moro amora. Kopogore gi mano, wang'eyo bende ni gik moko bende ochung' kuom nyathini ok onyal dongo, gik moko ochung' kuom nyathini ok onyal dhi nyime e yo makare, tiende ni ochal gari mokwamo ma onge gimoro amora manyalo dhi e nyime to kata mane nitiere bende ichoko achoka mondo mi otimre. Erokamano. Kaka jagono molony e weche mag chiemo makare kaachiel kod weche mag nyithindo. Daher mondo mi ipim ne ogandawa ma samoro nigi nyithindo kata e miergi e lak sechegi. Ranyisi ma ka gineno to onego bed ni gichich ni nyathini osekoso chiemo, nyathini osekoso madini madwarore mondo mi ngimane kaachiel kod dongone odhi nyime. Kopogore kod del madok piny, mage bende ema kineno nikech iwacho ni magi to timore mos mos, del kuongo chamore, ma kine odhi modhi odhi to nyalo chopo kama koro nyathini nitiere kama rach mokalo kaka koro nyathi ma waneno e picha e pichani. Ranyisi mage ma kineno ka nyathi pok ochopo ka a tinyalo chich ni nyaka bedie ni en gi chandruok. Ma anyalo wacho ni oganda wa niya, gima duong' kabisa wadhi uru e osuptal gi nyithindo. Nikech seche ma gibiro, wan wang'iyo gi, nitie kaka wapimo gi. Kendo kapo ni wach moro dwa betie to waneno kod kuma bor, kendo wachako loso chon. Nyithindo mabiro e osuptal machal kama, gin nyithindo ma nyocha okelga kata mana e klinik samoro. Koro seche ma koro chal kama ma koro ne kese moko chakre nyathi diewo nyathi ng'ok tiparo ni chira nitiere weche miwacho e kor gweng'. Koro seche ma gichop gi nyathi kamae ni gero to koro nyathi ok ber. To pod anyalo wuoyo e ranyisi manyalo nyisi ni nyathini okoso chiemo. Nikech gibiro wuok e yor ariyo. Nitiere nyathi moro ma kokoso chiemo kabisa kosedhi kode kuom ndalo matin, nyathino biro bedo mokuot. Kuot mar nyathino ok en kuot machakre gi wang' nyathi. Kuot mar koso chiemo en kuot machakre kod tiend nyathi. En kuot machakre gi tiend nyathi ka idho. To kuot nieri, ka wakawo lwetwa mathuon mwadiyo godo, kuot nieri mokwongo, nyithindo nyalo ga kuot nikech gik moko mang'eny. To kuot mar koso chiemo, en ok omak dir nyathi konchiel. En komako tiend nyathi koni, to en koni gi kocha. Iluongo ni bilateral. En ok obed gimoro maywayo kamoro achiel. Ka koni kuot to koni bende kuot to odhi godo marom. To ka wakawo lwetewa mwadiyo godo, wadiyo godo tiend nyathini eri, to bur dong'ie. Koro nyathi mokuot kamae ni gero, ka wachako ng'iye gi ka wiye malo mokwongo, kibro ng'iyo yie wi nyathini, wiye wi nyathini ibo neno ka yie wi nyathini en yie wich moro mathiso thiso thiso. Olam lam. Olam lam, olam lam, en yie wich moro malam lam. To yie wich malam lam ni, kido mare bok bed marateng'. Inwang'o ka molam lam nieri, obedo marobuore. Odwa chalo gi ma? Gima timre en niya, nitiere koso chiemo mamiyo nyathi bedo mokuot kabisa, to nitiere koso chiemo moro mamiyo nyathi bedo modhero kabisa ma nyathi en aina choke. Mae ni gero iluongo ni akuodi. Mae nyathi minwang'o ka en imiyega chiemo. Mano ma? Mae nyathi man kani, nyathi mae, nyathi mokwongo ni. Kineno yie wi nyathini ok chal gi yie wi, ka yie wich, yie wich ming'eyoga. Ibo nwang'o ka yie wiye lam lam. Ibo nwang'o ka yie wiye gi kido margi bende opogore, ok bed marateng', bedo marabuor. To king'iyo wang' nyathini, to wang' nyathini bedo moluorore kama en gero. To kendo kichako ing'iyo, ibo ng'iyo, king'iyo ng'edene, ng'edene be nitie kaka owuok oko, owuok oko. Ng'edene kwanre akwana. To king'iyo bundi nyathini, to obedo maduong'. To nyathini, mae nyathi mokuot. To en kuot makuot koni gi kocha, ma ka idiyo kama, tibo nwang'o ka ling'ore. To nyathi manigi tuo mar akuodi, en kata piene bende opogre. Ibo nwang'o ka piene kuond moko nitiere ma kala marateng' tinie, to kuond moko to ng'eny. En gi kido kala moro kanyo, en gi kido moro kanyo machal kaka rangi, ma be waluongo ni flaky paints. Inwang'o kata king'iyo kata nyathino maber, samoro king'iyo dir dhoge magi, inwang'o ka dir dhoge magi bende seche moko nitiere kaka ong'adore. To nyithindo ma gi tuo mar akuodi gi, to kapo ni iele kuma ng'eny mamagi, ng'eny jonyu, ng'eny megegi rwako nigi napkin, rwako nigi kata mana pampers ma sani nitie iboyo gini. Nyithindo kido gi iyudo ka mbele gi kanyo rach kabisa. King'iyo ang'iya mbele gi gi sianda gi chien, ibo nwang'o ka samoro nitiere kidonda motimore marach. Nyithindo gi eki be samoro king'iyo dhog gi kama, tinwang'o ka nitiere kod kidonda. Ae mae bende en koso chiemo e yo moro machielo. Mae to ma, nyathini imiye mana chiemo mamedo del teko kende, to ok onwang' chiemo magero del. Oyudo gik moko kaka nyoyo, mchele, not nyoyo, nyoyo nyoyo nitiere gi oganda. Magi to koro ineno kata kuonde ma kata ipure mchele. Gin imiyo gi mchele, mchele kochiel nigi kod waru, ineno ni gichiemo. Magi joma kimiyo kuon timiyo kuon gi kado. Ineno. Kata kuon gi nyuka. Gin giwuok kama. To mae ni gero, jalni to en ok oyud te. En iyudo ka oremo chiemo. Mano mamiyo dende yudo tekogo ok oyud. Mamiyo dende gerrego en ok oyud. To inwang'o ka mae, mae thiedho yot moloyo moroni. Mae opong' kod pi e dende. En nyaka ng'iye maber. En kok ong'iye maber, en emotek thiedho mogik. Moro nieri, en okoso chiemo te. To kaka okoso chiemo te nieri, obende nitie kaka yie wiye nitiere. Ibiro nwang'o ka yie wiye lam lam. Tibiro nwang'o ka en to ochako dhero. To en to ochako dhero gi kuond gi eki, gi the groins. Ha? Ochako dhero gi kuond gi eki, koro iyudo ka piene bedo malus. Nitie kaka pien mar nyathi liero. Kosewuok groins kae, achiake kae, to gini biro, ochako lalo boche manitiere e bambene kae. Koro ibiro nwang'o ka e bambe nyathi kae nigero, be koro pien liere. Aeto gini dhi malo to chope e kor nyathi gi bund i nyathi. Inwang'o ka koro kae nigo bende nitiere kaka pien oliere. To koro ka sianda nyathi kocha to king'iyo to jomoko luongo ni baggy pant. Chal nyathi morwak ni siruari maduong'. Nikech koro pien manie sianda nyathi chande koro olier aliera. To nyathini neno koro kaka omedo lalo bor manie dende. Ka obiro e wang'e koni eri e face mar nyathini eri kama, to iyudo ka obende kendo obiro chako lalo boche manie e face, manie e wang'e ni eri. Koro nyathini biro neno ka ng'ama duong', oneno ka jaduong' moti. Nyathini neno ka jaduong' moti. Ha? To moro ni eri, to ng'eny ji moko paro ta nyathina ni chwe, to gima tamogi ga, koro gineno kaka pien nyathi chal, ha? Oneno ka nyathini ok mor. Mae ni ge ok morga, mae oling' aling'a thi. Okuyo. Okuyo. Mae nigo to ywak mok hore. Endo kata kimiye chiemo, mae chiemo kata kabisa, ma nyaka koro wan ma nyaka wane kaka wadiko. To moro ni endo kata mana mit mar chiemo oonge godo, ok owinji. Wechego tek manadeno. Koro seche ma okelni nyithindogi kaka gin nyithindo ariyo gi kotenore kod nok mar chiemo e dendgi. In jalony, ibiro ng'iyo tibiro neno ni ma a to en ma a, ma to en ma a. Ang'o kendo gini mutimo mar fwenyo ni chandruogni kata hinyruogni osedhi mabor mokalo? Del osechako chamore, del ochamo mote mantiere e del, del ochamo ring'o, ma koro nyathi ochopo kama ochopeni. Koro wan ka gibiro, seche mosekele ni gima wakwongo timo wan wapimogi. Wapimo gi e ratil. To ing'e ni kwasepimo gi e ratil, to nitiere koro kaka wapimo, ipimo pek nyathi kod bor nyathi. Alafu nitiere kaka wan nitie gima waluongo negative 3s. Ipime gi nyithindo moko manokan kamoro, manimiyo chiemo maber, gimoro amora ne timre kodgi maber, ipimo gi nyithindogo. Nitiere chat moro ma wan go manyisowa. Koro inwang'o ka kopim bor pekne kaachiel gi borne, to obedo mabor gi nyithindo gi kod didek. Mano nyathi mokoso chiemo mang'eny kabisa. Koro nyathini eri, nyathini maye to kapo ni bukri ni ng'iyo mana pek mar dende gi bor mare, nidwa bukri ne midwa ng'iyo godo ni chiemo koso ahinya to dhi wuok ni marach. Nikech nyathini opong'o pi e dende. Koro onyalo bedo mapek. Onyalo bedo mapek. To kata ka pime gi gini, mae gima wapimo godo bende, mae be nyisowa nyathi manitiere kod koso chiemo mang'eny. Ka ikawo nyathi, wakawo fudni eri to waketo e gok nyathi kae, kama ni kae nigoni. Aeto kwasekete ka to waywaye to wakete okumbwa nyathi ka, kama kumbo ma nyathi riwre godo kae. Aeto wanwang'o nus mar kae. Koro kaka mae en 12. Koro nus mar kae en 6. Kosechopo 6 ka, to wasoyo fudni eri aluora mar kama wamakni eri. Apa ni wantiere kod picha moro bende manyiso fudno. Koro ka wasetimo godo kama, koro kapo ni wapimo nyathino, bowuok e gimoro amora makwar kabiro kama, mano nyiso nyathino okoso chiemo mang'eny kabisa. Nikech emomiyo obiro makwar. Emomiyo obiro makwar. Dobed To ni en ka gimoro machal wapimo kama? moro, ero mae go mancha wasekata chiwo ni mondo wabed godo e gweng'a. Wamiyo joyamrerwa wabedo godo ma ka gipimo ma gineno kama to gioronwa piyo. E, ka nyathi mani maber en mari bedo abeda e green kae. Nyathi mani e green en maber. E. To nyathi mowuok e makwar mae nyathi mokoso chiemo mang'eny. To nyathi mowuok e maratong' ma, mowuok e maratong' nieri maratong' ni bende rach. E, mano bende nyiso nyathino okoso chiemo to me diere kanyo. E. Mano ileronwa maber mokalo ni kapo nono ni obiro e ralum ka a to mano nyathi mantiere maber. Ratong' ober to ok ober ahinya. Makwar to rach Rach aracha. kabisa. To kang'iyo fudi no, To ma maratong' ni, maratong' ni kok okony to kiny chopo e makwar. oh, Koro wakonye En e mapiyo border. kabisa. En e boda. En mare rach. Obende orach to ok orach ahinya. Eh. en e boda onyalo bet makwar sama tin. Oyot mondo odhi e makwar koro ok wadware ka wan wagolo nyithindo wagolo nyithindo e makwar bwagolgi e maratong' kae be ok wadware kae nikech kae be onyalo tuo gimoro amora matin nyalo time to lwar kocha koro wadhire mondo obed gi iye koni gi Iye yore green duto te. koni. Eh. Erokamano ahinya. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Penj laktar kokalo e Ramogi TV. Ngima en mwandu wang'iyo chandruok kata nok mar chiemo kuom nyithindo, nok mar madini kuom nyithindo, chandruoge monyalo kelo. Iwinjo kaka ilere maber. Kidieny mar adek ok adwa ni obayi kata matin.